Kwa jogo madhi kuonde thieth manyo kony magolo iye gi eyo mok ni kare mideno kaka post abortion care ni male county ma Migori kaluwe kod report mogol kod migawo mathieth e county no. Report mogol kod migawo mathieth yango ni kinde ma dweche ariyo mokalo rowere manyiri ariyo osewito ngimagi bang' golo iye moko winjore. Apisa mochung' ne chenro mag nyodo e county ma Migori Joseph Okidi wacho ni rawerego ne ogolo iyegi kuonde ma ok ginyal yango ka bende ne ochop kodgi kuonde thieth ma odeko gino mane okelo tho maggi. Jalup apisa mochung' ne chenro mag nyodo e county ma Migori Susan Agunda wacho ni sani gidhi nyime kod puonjo oganda kaka ginyalo geng'o golo iyego. A lot of education, but the data that we have, we still have so many cases coming to our facility for post-abortion care services. Secure and safe abortion. And then if your man not qualified to provide PAC services, then they secure and safe abortion. And most cases, when they go to those unsafe places, they don't show up in our facility. Samaber mwanya lokonyogi, mondo build care, mondo avoid any complication manyalo timore bang' before the unsafe abortion. Kora nyalo wacho ni there are isolated cases mosabedo godo in the county for the last 2 months. Allow me say that we have lost 2 mothers. One for unsafe abortion to unknown facilities, and then they came up to our facilities very late. As long as we say ni as a county one facility readiness, the minimum biro ge post-abortion complication wa manage. So we really continue with the community sensitization. It's a very amata maji mangenyo kudwa kata na wachi. Ok gidwa kata ni wachi kataka ponigi moro notimore marach inside the family number 1, and then now outside the community the new perception nyarngane otim abortion kata ngane no otim abortion ok kudwa wacho but ngato hinyore.